Kugitura e sub-county ma Kuria West ogero klas mar jopuonjre mag nursery gin giwegi e skunde primary ma Bishop Mugendi mondo jopuonjre oyud lwasi maber. Matimore kinde matin county ma Migori bende wacho ni gisegero ECDE maloyo 212 e thuolo mar higni 3. Jojo manigi ledno. Lwasi maso ma jopuonjego mag nursery kata ECDE e county ma Migori pok obed maber e moko sikunde e county ma Migori kata Beniten county ma Migori wacho ne gidhi nyime mar medo gero klese kaachiel kod bero lwasi mar kuondego mag somo. E kinde moko oganda korito mondo koten county ma Migori koro gernegi klese ma jopuonje mag ECDE e skundegi. Achiel kuom jodak e gwego ma Kuria okawo thuolo mar gero klas mar ECDE e skuno ma Bishop Mugendi Kigutura e sub-county ma Kuria West mondo jopuonjre obed kod lwasi maber mar somo. Nashukuru sana kwa sababu muda mrefu tumewahi kusumbuka kwa hili darasa. Mazingira ya kusoma yalikuwa ni magumu sana, ambapo tumejenga darasa moja la ECDE ambalo naweza kubeba watoto takribani 80 kwa kuanzia, na nimesukuma tu na hoja kwamba mimi kama wakili nayetetea haki za watu, naamini kwamba haki ya kweli ya kijamii inaanzia darasani. Japuonj mag jopuonjego mag nursery school ni mar Kigutura Evelyn Chacha wachni monde sani jopuonjego mag nursery school ni nitie kod lwasi maber mar somo. Na hilo darasa lilikuwa darasa la shida, vumbi, yani environment haikuwa nzuri kwa watoto wachanga. Nondo maro yango ni thoth sikundego mag nursery kod ponti kod midhieche mathoth ma oting'o nok mar klese, nok mar jopuonj kaachiel kod moko ma bende koro miyo lwasi mar somo koro ok bed makare. Ka bende luoro nitie ni thoth jopuonj bende koro kale kuom sikundegi ok yud somo e rang'iny mowinjore. Watusaidie kama vitabu bado hatujapata vya kutosha, vile vifaa vya kusomea vya hata outdoor activities bado havijatosha. We decided to prioritize putting up of classrooms instead of putting up of modern ECD centers because of the budgetary allocation. Modern ECD center that has an office, has a washroom, has a playground and well-equipped tools, it takes about 1.8 to 2 million. Whereas with that amount, we can be able to put up 3 classrooms in different areas. Tend county ma Migori kawo kuom migawo mar somo, one school ma Kigutura en achiel kuom sikunde mathothgi yando osebedo ka onge klas mar ECDE. Kar kamano, en achiel kuom skundego ma Tend county ma Migori koro ketne omenda tenge ma idhi gergo e iko omendani. Kugitura ECD classroom will be constructed and it's budgeted for in the financial year 2025-2026. Jatend migawono mar somo e county ma Migori Rahab Robi wacho ni county ma Migori e kinde mar higni 3 e bwo tend gavana masani Ochile osegero klese maromo 212 e skunde mag nursery e county ma Migori mangima, ka chenro mar medo gero klese skunde moko bende koro pod dhi nyime. Apart from the 212 classrooms, new classrooms that we've constructed, we also took the initiative of completing the stalled classrooms that we found that were left in the last regime, 2025-2026. I have a total of 116 classrooms that are going to be rolled out. Somo ma jopuonjego mag nurseries kata ECDE mantie lwet Kent counties osebedo kod midhieche ma koni kod kocha ma oting'o nok ma jopuonj kaachiel kod gige somo e skunde mathoth. Mae osekelo penj mathoth mar rang'iny